kini machiegni nyakura moge jwange chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Chenro mamedo koloni kendo mi riekni mopogore opogore kaka inyalo chako kendo tayo ohandi e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Olot. Nyakura moge jwang bende penjori ni nyalo bedo ni chako ohandi to jogo ma indiko kacha ikia kama giwuoke kata lony margi. Mai giumiyo kawuono watwa kod Lilian Gala. En jalony e wechego mag ndiko ji tich kata HR. Gin gik mage mondo ging'e kapok indiko ng'ato tich. Jomoko thoro ndiko wedegi ma bende ok rach. To kawuono wawinjane kochopo korka ndiko ji tich kaka Lilian Gala koro leronwa sani. Genyinga an Lilian Gala, an HR professional, matiende ni ajalony e weche mag tije, e weche mag ndiko ji tich, koro mane tia HR professional, rokamano. Apa ni king'iyo jomane tie biashara kata businesses matindo tindo ma waluongo ni SMEs gi. Yudo ka ng'eny gi ogithoro yango weche HR. Yudo ka ng'ato dwa ni ondik kata watne moro, ondik nyathi wae gimoro, nyamin gimoro e tij. Koro yudo ka mondo nyathi mendikono kata ng'ama ikete tijino nikech okikawe yo maratiro e yor mar timo kata na interview no. Yudo ko biro konyi tich, but obiro gi mentality mani obiro konyi. Ok obiro tiyo as a professional. Koro gima atemo gawacho en ni kata ka intie mane kiwango mar SME no, obed ni tijino tin en mana duka, kata duka moro matin kata supermarket moro matin. Kichake yo maler, kichake yo ma keto parameters maber kata iluongo je interviews, kata ka nyathi watino to embe miye nafas matimo interview ming'e to bolonye wechegi. Ka en ng'ama idwa nochung' kata customer service kari kano, idwa ni kata obed ng'ama ochung' e wach sales, ben gi background mar sales go, ben gi background mar customer service, ben gi background mar accounting mida keteno. Mai ng'ama idwa we duka kae the whole day mondo timni accounting, en ng'ama idwa nochung'ni kata weche mag chudo, to bo en gi background matin kata monyalo timo go tijno. Kendo ka wan wadok chien samoro matin nikech wakawo tije mag SMEs go kata ohala matindo tindo go, ne gin mana gik matindo omomiyo koro anyalo kawo ng'ata mondo time. Apa ni ber ko bedo professionals matin mondo eka tije go bende nyalo dhi mbele. Yudo ka founders kata weg tijegi, weg ohala gi, ido ni ng'ato en ng'ato achiel to do ni en mondo omak HR department no, en mondo omak weche mag finance, en mondo omak weche mag sales, gik moko mang'eny te. To ok nyalo ng'ato achiel nikech bende tiegruok nyatiegore gigi te. Nyaki bed yud jomoko ma bende konyi e tije, like joma nigi background kata interest kata somo mar such specific industry. Koro gima timore yudo ka ipenjo maber ni to ja HR ang'o midware company penjo gima chalo kamano. Sama in gi ng'ama ja HR professional e company mari kae, mae ng'ama biro ensure ni ratiro ma jotije ong'i maber. En ema biro ng'e ni environment ma obedo created e company mari kanyo no, ben environment mamiyo ji moral mar tich, en environment mamiyo ji motivation mar tiyo matek kata ji bedo inspired. Koro mae en mana jalony e weche HR kata weche jotije. Mae ng'ama nyalo konyi ni pimo temperature kata pimo kaka environment makanyo chalo. Apa ni ma achiegni chopo higni 20 e tich mar HR ni. Koro gima nyalo wacho gi experience marani en ni companies maonge HR professional kata ng'amo nigi tiegruok mar weche ndiko jotije kata weche ng'iyo ratiro mag jotije tich, yudo ka gimoro achiel ma gi suffer from en weche madhi kata ka labor courts gi, madhi e weche mag matero ji courts gi. Court tiende ni in gi weche ma idhi ni yal gi jotije seche te. To ka in gi ng'ama ma qualified to yot mondo ong'i kaka be watiyo maber, watiyo gi ratiro ma labor laws man e country mane Kenya kae oyie godo. Koro onge sama yudori makosa ma ng'ato wang' teri e court kata kuweru ni koro terminate the contract mane utiyo godo gi ng'ane, wach kata ni en sales officer, koro uweru ng'ano ko bedhi e court. To kata ko dhi e court onge gimitimo ma nyalo yudi marach e side mar the other side of the law.
ne founders kata weg tije magombo mondo bed gi luasi maber mar tich, magombo bedo gi timo tije gi ohande gi kata biashara gi e yo maler kata e yo mara maber. Aparo nyalo miyo gi jiwo ni kigibed gi luoro mar manyo professionals mondo okony gi tije gi, because yes, you will spend, ibiro tiyo gi pesa ma extra mondo yud professionals gi konye tich, but at the end of the day results mibiro yudo olop investment midhi timo ne jok mindiko gi in ohala midhi yudo kata ber midhi neno bang'e dhi loyo investments mitimo mar ndiko ng'ama professional e kambi kae. Inyalo bedo ni okinyal you afford kata okinyal ndiko ja HR professional mabedo kodi full time, but the fact that ni igombo bedo gi services go, nitiere companies miluongo ni consultancy firms gi. Consultancy firms gintiere Kenya ka kendo mang'eny kabisa matimo kata weche HR gi, matimo services mag HR gi. Koro companies gi idhi outsource their services. Tiende ni kidwaro gimoro amora related to HR matters, gine magi handle ni. Obed payroll, obed leave days, obed anything, obed creating that environment. You have somebody who is guiding you. Obed labor laws. These are the people who will be doing that on your behalf. Koro okni chuno ni akibed gi ng'at ma permanent. Kech also having a permanent employee ma is dealing with the HR matters can also be costly. Nyalo bedo matek nikech kore kichakori, kore kenje biashara machakore. But okonigo beni mano excuse mari ma you cannot access the services of HR consultancy firm. Gintiere kendo mang'eny sana. Koro gine magi guide ging'eni ka indiko ng'ato tich, mshahara monego ng'i in terms of their capabilities, in terms of kata sombgi, so many things. Mae ng'ama dhi guide kata job descriptions kaka idhi loso. Koro consultancy firms mag HRs ginitiere ma you can outsource the services kuomgi, as opposed to having a full-time employee mabedo kodi e kambi sechete. Then it will be cheaper for you, but at the same time yudo access to services midwaro mar ng'ama konyi ng'iyo weche jotije. Mok ni timo kendi blindly, because where we go wrong en sama da timo gigo kenda to mano ok somba, mano ok gima tiegore an manager biashara. But sami outsource those services, then this company outsource firm ni dhi timo ni mago te e weche mag ndiko jotije, kochakore kaka gidonjo from the time of interviewing all the way to the employee experience. Iluongo ni employee experience, my in between sama gine tich kae to the time of exit. At the end of the day they'll have to exit. Onge ng'ama permanent, kata ng'ama permanent matiyo nyaka until 60 cha embe nyaka podo bibuna wuok. Koro in the process, be all the way from the start to the exit time, these HR consultancy firms should be able to mondo konyi kae, mondo make sure ni in gi HR frameworks, HR systems, HR structures ma are sound enough manyalo kao weche mag jotije go, manyalo teri to the next level e weche mag jotije. Kawarango kama chielo, bende di bed gi gombo mano mar chako ohala kata chunge yo mongirore e kaunti ma Homa Bay. Kawuono waloso kod Joshua Orero, mabende en apisa mochung' ne weche go mag ohala kod keto mwandu e kaunti ma Homa Bay. Omiyo wa okenge mopogore opogore ma ng'ato nego luw mondo omiyo yudo chako ohande makare e kaunti ma Homa Bay. An gi nyinga iluonga ni Joshua Orero, achung' kaka jagoro mongirore e weche mag ohala kod thieth miluongo ni industry e Homa Bay County. Mar ariyo, akawo thuolo ni makende mondo arwaku ka mondo wanyisu kaka ng'ato nyalo timo ohala e Homa Bay County. Homa Bay County wan gi dhi miluongo ni endless potential. Endless potential omiyowa opportunity ma ng'ato ka ng'ato nyalo timo gimoro amora ma oyiero ni ber kode. Kaka sirkal waketo kenge mamiyo ng'ato ka ng'ato e ohala midwa timo bedo mayot, kendo sirkal wan kaka watimo gimiluongo ni facilitation, wakete mayot mondo ji otim ohala Homa Bay. Nitiere stages adek maduong'. Mokwongo en kama idwa time ohala, be en kama ber ma ok ng'ato nyal hinyore. Mar ariyo
en environment, aluora ma ng'ato dwa time ohala. Bende gik moko ma iyudo environment kanyo ok kethre nikech ohandi. Mar adek kendo ma important en ni ohala ma ng'ato timo be onyalo yudo nweng'o modog gi pesa e ofukune kotieko ohande. Mondo mi chak ohala Homa Bay opogore, nitiere stages adek. Mokwongo, kiseyudo kama itime ohala, to jo sirkal kaka department mar trade miyi gimiluongo ni single business permit. Single business permit en momiyi thuolo mondo itim ohala e higa mangima. Oluwore ni kama itime ohala no rom nade. And single business permit wachiwo kaluwore gi size mar ohala ma ng'ato timo. Obed ng'ama timo hotel, obed ng'ama timo kinyozi, obed ng'ama timo retail shop, gin e kiwango mopogore opogore. Wan gi gimiluongo ni finance bill marwa koro ema wakete gik moko te. Ohala duto mitimo, ng'ato ka ng'ato nigi kiwango mowinjo chudie. Mago gin ohelni matindo tindo miluongo ni, moko gin aswekra. Jo aswekra wamiyo chirni, gin gibiro godhiambo, gitimo ohandgi, gidok e udi. And wa encourage mine kar bedo abeda e udi. Sani waseketo lwasi maber mag chirni, koro ginyalo biro chiro moro amora ma in go machiegni, bed ni aringi tim fang'ano, bed ni anyakwere. Kidhi Nyakweri ibiro yudo kwa gero chiro maber. Mine wakwayo mondo dhi kacha mondo tim ohala. Kidhi Oyugis, kidhi Mbita, kidhi Ndhiwa, koro tiende waseketo lwasi ma ng'ato ka ng'ato nyalo time ohala. Now, ne ohelni madongo, nitie joma dwa biro ka gidwa gero udi, nitie joma biro ka gidwa gero factory, joma dwa gero udi nitie procedures, nitiere approvals. Koka kidhi Ministry of Lands, kidhi Ministry of Infrastructure. To gima watimo maber Homa Bay ka, momiyo sani koro tich yot. Kidonjo Homa Bay, wantie gi gimiluongo ni one stop shop. Kidhi Ushuru Center, ibiro yudo ka departments go te. Kata kidwaro approval, engineers ni kanyo. Kidwaro single business permit, joma tiyo gi trade ni kanyo. Kidwaro weche mag health, public health inspection, bende ibiro yudo ka jo public health ni kanyo. Koro ok iwuoth ni wuoge ofis ma, idhi ofis ma. Kendo charges go ondik maler. Kendo sani ohala mitimo Homa Bay, ng'ata machudo, onge ja Homa Bay mora amora machoko ushuru makao cash. En gimiluongo ni cashless. Ichula gi simo sano tibedo served. Koro mano e yo mwaseketo go ohala mar Homa Bay e yo mayot, ma wakwa ji duto kar bedo Nairobi, kar bedo Kisumu, kar bedo Mombasa. Nitiere kuonde mang'eny ma ji nyalo biro time ohala Homa Bay ka. Obed e dho nam, obed e puodho, obed e chirni, obed e chich dhok. Koro mago e gik mwatimo ka. Ma ogik adwa wacho ni under the leadership mar Her Excellency Gladys Atieno Nyasuna Wanga, oseketo chenro makare mondo mi Homa Bay ogo atua go kang' mamalo e yore mag ohala. Nikech ohala ema biro loko thurwa. Tije sani tin. Emomiyo wan kaka joma tiyo e department mar trade, watemo matek mondo wa support mine. Kaka sani sirkal mar Nyawang'aya oseketo milion madhi 80 mana mar konyo jo ohala matindo tindo. Ibi timnegi training, then ka josetimnegi training to ginyalo yudo credit facility. Wakawo yueyo masani nyakora moge jwang'e chenro ni mar ohala gi mwandu. Ka waduogo, wadamenyo ni ja ohalawa mar juma. Kik idhi mabor.
Ere kaka inyalo weyo nyathi matin mondo gol remo? Haleni ng'eni nyoro gotieno para. Do you even know his age? Ini paro ni in kaka meher. Kare winja asai ni mondi hori ane mondi. To in meher nyisa ni mage ng'o matimre kaegi. Tarehe 20 mwezi wa Oktoba ni siku ya mashujaa. Hii ni siku muhimu sana kwenye kalenda yetu ya taifa. Tutakuwa tukiwasherehekea mashujaa wa taifa letu. Royal Media Services tunapenda kuwaalika nyote kushiriki katika kusherehekea Mashujaa Day. Tushiriki na kujumuika pamoja kwenye vipindi vyetu vya redio na televisheni kuwapa heko na kuwapongeza mashujaa wetu. Royal Media Services, celebrating our national heroes. Ageno ni ano kawiro makeup mang'enya hinya. Angadio ni nitiere nyako kae momoria hinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere inya Prita. Tokendo gimora more wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bagia in Luo on viewsasa.com. Mano bera hinya. Era mit, era odake kindwa. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang e chenro ni mar ohala gi mwandu. En mor marwa ni podin kodwa e chenro ni. Wadarango kama chielo, to bende maen sigand Paul Onyango. Paul Onyango nonyuole kaunti ma Migori. To sani otimo tich mar wiro rangi e kaunti ma Kisumu. Ohande ni nochake yo machalo nade. Omiyo wasigande ni mar maen sigana momiyo osenyiewo nyaka piko. Osewicho gik mopogore opogore kaunti ma Kisumu kod aluora mare. Maponono kwano detame. Paul Onyango e ja ohalawa mar juma. Anilo ngale Paul Onyango ngore a Migori. Wanda ni osakonya ahinya. Wanda ni osamia tich mang'eny kabisa. Osaluonga kuonde mopogore opogore. Kata osaluonga nyaka yo bondo kocha. Osaluonga mana mar Wanda ni. Ohala ni osakonya mang'eny. Ineno. Mokuongo Wanda ni ahere gi chunya. Mono namba di. Mar ariyo Wanda ni agoye maler, ji nene, ji wuotho kuonde mopogore opogore nene maber. Koro ka inene to amba golo designs moko maber kuomi. Koro momiyo ahero Wanda ni. Nen pesa manabedo kaka matin tin atiyo atimo Wanda matin oko takano pesa no matin tin. Koro abi ayawe obedo maduong'. Koro mane tich matimo, mano Wanda mahero. Mokuongo midhiero makale iye ka koth ochwe. Ing'e ka koth ochwe ok nyal wiche rangi. Mano e fast mokuongo. Mar ariyo ok odwar buru madhi e dende. Ineno. Mar adek en kowiche kama kokete e picha kujojo. Kata kikalo nyalo make picha maber to neno maber. Koro mokuongo kako chale kama jok ma oko kaka jotelo madongo gi yuda katimo ang'o ka wiche rangi to goyo ni omer abiro ka wikero abiro teri kama chie kama chile bi timna nade ibi wich na rangi mar ding'eno omedo ohala ewi macha koro an Wanda ni osamia gik mang'eny e iye kendo sachiemo kode mang'eny momiyo kata samoro ng'ato nyalo kawa bia wich ne ode mano bing'eni mano ohala pat mar ang'o pat mar rangi. Ineno kamano Wanda ni osang'iewo na gik mang'eny. Mokwongo osang'iewo na nyaka piko Wanda ni. Mar ariyo
osaya nyaka duka moro matin mayaw go andani koro mami aere mo kanyalo we kati kone ati tim na mano kanyalo timo wanda ne mapoda bi goda bi ambele kata school fee en mo chulo na kamano ngano ka en machiegni to tuda kode kata mi namba na mondo miye mondo ibi apuonja achiel ariyo adek kuom ohanda ni mondo ng'e ber mar ohala magini miya. Nyakora Mogejwang, en mor mara ni bende bedo kodar na chak chenro makawuono mar ohala gi mwandu makoro sani wachopo e giko mare. Tudi kodwa kendo juma manyien, kama biro menyo ni ohala machielo, ka wami riekni mopogore opogore kaka inyalo chake kendo tae e yo makare. Nyinga Cleophas Oluoch, oriti masani. Wagulu kata account mar kungu kawuono mondo ichop lek magi mag ohala. Obedi ya rohandi, mwandu ma itiyo godo ya bis, masinde kata dwaro mora mora mar ohala. Dhi mana Equity mobile app kata Equity online mondo ichak kungu kawuono. Na otherwise nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978.
Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama sio raha An Bahati negingea ka mtoto wa mama. Tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom rachar dum mamit. To yudre kamora mora. Kwa raya familia atiogi raha premium. Ageno niano kawiro makeup mangenya hinya. Angadio nini tire nyako kae momoria hinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere inya Prita. Tokendo kimora more wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano bera hinya. Era mit, era odake kindwa.